ero Winnie nyisani oduogo. Winnie ya winyi mana pachi kotenre gimano. Awacho ni kopo ni nitiere samoro inyalo wacho iyudo ka ng'ato wacho ni ng'ani norwakore marach emomiyo notimne kama, ng'ani nodhi manyo pesa emomiyo timne kama. Ng'ato be wacho ni dichuo owuodre nohero ng'ato odhi onego ng'ato. At the end of the day, it does not justify the crime. It does not justify the crime. A crime is a crime. To okonego beni at the end of the day, neno ka femicide otimore tiyudo ka dichuo wacho niya, dhako ni ema nomiyo atimo kama, nyako ni ema nomiyo atimo kama, nyako ni nochamo feana, dhako ni ochaya, dhako ni ok winja emomiyo nagoye. Iyudo ka most of the time femicide chakore, iyudo ka kidwa ni issue moro en femicide, iyudo ka there is a previous records of domestic violence. Moko be neno ni ing'eni mon onego bed ni wagoyo, wapuonjogi, chastising women. Ok onego bed ni ji blame each other. Kuma wasechope wang'e maber ni laws wa gin weak on matters femicide. Onego bed ni wa focus ahead, wang'i ni wanyalo konyore nang'o, chuo ong'i ni ginyalo konyowa nang'o. To ok onego bed ni wa blame each other, mon blame chuo. Sama wa blame chuo iwacho ni fali wawili wakipigana ni nyasi umia. At the end of the day onge gima wabiro konyorego. Koro onego bed ni waweyo issues mag blame game mondo wasud mbele kanyakla kaka joma mine kendo gi kaka joma chuo monego bed ni gin gi protect wa. Koro it does not justify a crime. Blame games does not justify a crime. Kabisa, wacho di blame game doesn't justify a crime. Men manani seche mabendo wapuonjo nyithiwa manyiri Fatuma. Bendi paro